Kik bay. Nyakora mag jwang machiegni wan ka nonro mag weche mag tuke koro koni weche mag tuke osebedo kodie machal nade. Nyakora mag jwang masebedo kata ka yudo gin mage tuke mago maga Sekafa osebedo kanyo gi tuke mopogore opogore makoro sani bende wada bedo gi thuolo mar mondo mi wanon ane kendo wakone ne gin to gisebedo ka gidhi kodi eyo mane. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chango antiere kaka kod Willis Odembe mondo mi wachaka tuako kinyi makawuono weche thoth ahinya lakini en mor kawuono ne ng'ama pako Maniu ng'ama pako ka ng'awach ni wantiere kar kanyo kata kamano wantiere kar kanyo jo Maniu gi jogor jo Arsenal gi jogor jo Aston Villa gi jogor jo Newcastle gi jogor wacho ni en mor lilo jo Real Madrid gi jogor jo Real Madrid gi jogor nyakora mo gi jogor in bende in jakanye ja Napoli gi jogor be jok ma go punda jok ma go punda magi jogor be omor jok ma go punda to joma ni bende mor arwaki ni machiegni wantiere ka weekend mero biro nade machiegni chenro kodhi marach denda mosebedo kari lakini ang'eni Nyasaye biro telona but Cleo mokwongo we agone achiwe poch gi poch gi pak ne nitie nyithindo ariyo moko mane otimo penj machielo luongo ni Sudi Chando to mori luongo ni Okinyi Collins mane luongo ni Boy noyudo 300 Olympic primary to Chando noyudo 345 to gosiepna moro bende nitie nyathi luongo ni Roni Richo Pata nyathine noyudo 376 to kendo Olympic primary bende nyoyudo 403 ng'ama nyo oyombo koro en mana puoch gi pak Cleo wiko kosebedo marach nikech Harambee nyodiemo ng'ato 5 kata none oyudo ka ne ok anini gi ahinya lakini ne gidiemo ng'ato mano wacho idhi gogi kata ka anane una kidhi diemo tawinjo bende kiwacho ni joka ne gin joma tugo mna part time jo nini sechilech gi jolupo awinjo ni gin jolupo ma gi jopur jomoko be joposta gin gidonjo mane nini unik maricho to kata kamano kirango tugo mano mana korango kanyo mago World Cup qualifiers mabende nigoyo kacha Seychelles kane yocho kacha ka gintiere Boma Abidjan e pino mar Ivory Coast nochalo niyo machalo na nikech koro fixture mabiro kendo iga manyien odhi bedo mapek kendo wadhi neno kaka koro gin return leg ma koro gintiere kaka moko biro kata pinje machiegni kod piny Kenya ka Uganda kata Tanzania wadhi bedo kata ka igoyo opich Kenya ka Kenya ni home ok en gima rach Cleo ing'eni ere miseyudo koro sani point 3 waseyudo koro modongo koro kendo wadhi mna pango nikech sani koro Cote d'Ivoire ni point 6 Gabon be ni point 6 Burundi ema koro podonge apane gionge point then Burundi Gambia bende Gambia be wan gi point 3 koro mwaseketo ni koro en mana mondo mi our next match assignment watem wayud mondo wayud point 9 nikech point 3 mondo mi wayud wabede namba maber to be gima nyoma kodhoga Cleo ni coach nyocho sebedo ka wacho ni Omala sijikia Omala otimre nade to nyomi Omala daka matin to Omalo loyo Runi oloyo to daka matin ni oseyudne gi chiro Europe koro kang'eyo koka en gima nyoma kodhoga sana koro akia ni coach wabedo gi coaches koro wan gi agent manini nikech ok aelewa ka kodhi nikech ma the same person moncho wacho ga ni okone to koro pressure momiyo okete national team to orwake daka matin to olo bao to chako chiwo assist kendo Runi olo bao within daka matin bang game no to wacho ni players go ber kendo mbele ka nitiere timbe matayari chal gi madwaro gi Europe koro no mako dhoga but gima nyalo wacho ni en gima ber sana nikech magi mosebedo kwa ywago
kaka Nyomala nyoluongi no wasebedo kwa ywage mondo mi to kata kitugo mane Omala otugo inyalo wacho ang'o ni mar kacha neno ka en tugo manitiere Omala no mako offside mar e tugo mar Kenya kod Seychelles mano kama ne nitiere kanya bedo positioning mare ma pod ni onge kose ni machal nade natwa kod jafwambo moro bende mag weche mag fwambo ne Vincent Voyo gima no kono wacho kanyo ni to bende ni mar adier onge jatiega strikers ma pacho kae moro malongo minyalo wacho ni kae to Omala ntiere kod ng'ama nyatiege mondo mi obedane kako timo marking mare yo makare nitie gol mano loyo mane ok okwan ne ntiere offside kinene en mana positioning mare ne ntiere kanye sama ne Olunga o release ball cha mondo mi ochopne nyalo bedo ni tiegruok kod kocha ma forward so nyalo bedo ni onge gima timore kanyo kileo kata kanyi neno mpicha Tottenham gi Aston Villa nyo gin offside manyolo nyo almost four goals manyo kethi nikech ni koro gima timore ka en ni ok ni jipochi no ngainya mano be nitiere but shida mantiere kanya ni timing mar midfielders mondo mi Omala en ngama wuok piyo koro dware ni ka emomiyo ayuago ni Osino nego bet kan nikech kanyi neno game manyoro marwa gi ginene gi Moroni assist mar Austin koro dwaro ni kanyo kwa nyalo bedo gi Austin to wabedo gi Rooney to mbele ka to bathe ko nyalo gine ma ng'at ma nyalo miyo Omala time yani owuok ni ito mpira oseketne mane gima ne Deno da nyisi ni mane gima ne Deno gi Jamal ne kocha osefwenyo ni Jamal gi Deno winjore koro iketo Jamal en tek ni oseneno ka Deno se take off tiketo ne mbele koro mane ngama nyakwa dwar ni to ngama neno ko malo se take off ire ngama nyalo mi assist at the right time ero kama na nyama gikanyo koro moge jongo ngema bende gik mathoth bedo kaka timore tainya tuke mag Sekafa mabende koro ntiere kanyo koro moge jwang ibawo gi e imbo mar piny Kenya kaunti ma Kakamega kaunti ma Kisumu osebedo karkacha ne gichako ikreyo makare ne gichopo karkacha lap tuke mago mopogore mano ka gintiere nyoro ka iluongo ni Estadio de Bukungu pio pongo marata ne ntiere Estadio bende di Kisumu mano ma ntiere karkacha Moi iluongo ni international Moi Jomo Kenyatta man mambo leo gino mantie karkacha no ka gitimore kendo ido ka tuke makama gintie pinje gi obiro kendo gintiere mawuok e Afrika ma ugwe kod mano madiere nyaka sani wanyalo wacho ni adhula nitiere safe hands e pacho kae kata ka Harambee Stars squad cha retire te wan gi squad manyen madonjo poro nyado jotugo mapanga adhula makare ang'e nitiere kitugo mane Kenya tugo kanyo kod Sudan bende nogo gi gonde nego Sudan bende gonde beach mane tugo mane kanyo mane giwacho ne moko jotugo opogo pap e yo makare Okleo okanyalo wacha ahinya but karango quality mar under 18 mar Kokafa magore ka to gi under 17 mar World Cup nya neno mar sana neno mar Argentina gi Brazil ka captain mar Argentina go nyogo hat-trick kineno quality pod wan chien but okanyalo wacho nikech kirango surface pap mokwongo be gi wach mar El Nino ni kinyi neno games ote yuro ka mpira be ok nyal flow but aneno ka wan gi players wan go maber Cleo gima timre mani mondo mi watap the talent mondo walosa academy moro ma aparo ni ber kwa waloso nikech ndalo moko ne kaka wacho kaka FC Talanta no nego be ni gikuza ne gikuza talent to chako dhi mo donjo nyaka lingini once ni timo se donje league koro kuza talent koro bedo matek ne wan gi moro ni Moyas chon mane obedo headed gi Cisco to gi coach mar parliament iluongo no Chola osiep nainya ne en kuza talent koro my the right time mondo mi ka wanyalo yudo talent ka we tap that talent to walos academy nikech nitiere gine moro bende mowuok sani ma nitiere tournament mobe madhi mbele sani ma under 19 iluongo ni Talanta Hela manyo Ababu okelo manyigo gwenge Manyeri in fact gwenge Manyeri en nosepoge di par gariyo regions 12 to nitiere joma no otelo timbe 12 koro magi timbe manyego ikuja ka nyegi timbe makanye timbe 2 tim mano bet namba 2 koro nyegi chalo gi mag go playoff koro mondo oyud timbe 4 mondo oriwre mondo gibet 16 teams nikech 12 tari ne team mane obedo achiel koro manyo timbe nyeri chen kaka playoff mar mondo mi namba 2 ka
mondo oyud timbe ang'wen kendo mar nyiri gi chuo. Kanyo manyo Homa Bay nyodonjo nyiri gi chuo. Koro gidhi riwore gi joga tarik 1 giriwo Nairobi ka, then tarik 2 itimo verification mag certificate and whatever, birth certificate to age. Then tarik 3 tournament no chakore. Koro mage nafas Kileo ma wan godo. Wan gi under 19 kacha to wan gi under 18. E Talanta hela koni. Wanyalo tap talent. To na 18 kacha under 18 cha be wa tap talent. To walos academy. Mano gima nase yuago ni kata ka ndalo school. Walosi academy. Mondo mi nikech idwa nyisa ni koro nyithindo koro sani ka giwuoka under 18 ibiro nyo ni Gor dware, FC dware. Tidwa nyisa ni nyathi kosewuok kacha mosedonje e Gor kata FC. En koro gimo dwaro koro en pesa. Koro wach mar mondo kuza talent cha bedo matek. Emo miyudo ka koro it is the high time mondo mi our government and the federation ginyalo kolabu mondo walosie academy moro matin ma wakwanyo talent nikech we have the money. Kenya nigi pesa to federation nigi pesa to nini ben. In fact federation nitiere pesa mabiro muchung ne youth. Monego beni iluongo ni nitie gine moro mar goal project. Monego beni pesa ni kan tiere ka to gi tap this talent. Kenya neno the likes of Kibet ni ndalo moko aparo nyocho dhiga kia notergi kia Spain kia notergi US to sani giseduogo. Koro my the right time. Kapo no wanyalo kuza this talent kaka nyithindo gi squad ni. Mwatergi kamoro ma gi train kamoro achiel to wayudo wamiyo gi coaches mabeyo mosomo tactics mabeyo. Tibro yudo ni mbele ka kata kolunga uwuok omalo donjo ko mala uwuok tayari wadhi nikech sasa kirango tayari wan gi owad go mala ma tayari osechako donje system under 18 wan gi Kibet kineno kata nyithindo kaka gocho ineno ka ber even though surface mar pape ema bet hinyogi but ineno ka ntiere talent koro if you can tap that talent to walos kamoro mondo nyithindo goch kamoro achiel yore kamoro achiel. In the next like 5 years, wabro bedo manaka kena kaka Senegal gini, sani Ghana gini. Yeah. Lakini kwa nyalowe, kwa we kama. Ibro ki nyathine yudo mana kiro moko de kendo ni en koro uso mana. Uso amiwinjo ko chako wacho ni odwaro mana tich mar odwa ni mondo obi ubed kode ka wabed walos kode wawach kode wach mpira. To wach mpira no pok odhi matut. Ingeni gimoro ka gimonya ke dhi matut kod kingeyo gima nitiere gimoro ma ok inyal somo lakini binja zane mani ma to onego bende dhi kama. Nyakoro moge jwange duoko mag tuke go bende mag Sekafa gin tim mar Kenya kod mano mar Sudan ne odhi e yo machalo kamano wanyaneno ne kanyo kaka tuke go bende ne chalo. Nyakoro moge jwang Luis Engavi ma bende ne loyo gol mokwongo dakika mar 7 kaeto bang'e gol mar 2 donjo kanyo ma Tyron Kariuki ma bende oyudo pak mokalo mano en mochiwo assist mokwongo gi left mana mochiwo kar kanyo bende kineno kit gol mane donjo kar kanyo Tyron Kariuki olo gol mar dakika 29 mano ka gintiere kar kanyo assist Rose chiu kar kanyo ene mong'ade kanyo to kotieko to soe mano Tyron Kariuki ka ntiere Kibet ma bende gocho eroge ka ntiere kacha e pinyno mano mar Spain. Kibet nyaka sani gocho kamotiegore mano Barcelona mane boma no kama intie academy no kachel koda ka Engavi mabende oyudo gol mano mar 3 kinene kar kacha gol mar 4 odonjo kar kanyo kod Elio Wande mabende oyudo dakika 88 gigi duto kama gidonjo kar ka intie jotugo magocho e pinje maoko to pod gintiere kar ka gima ng'eyo mana yudo ng'eyo mana bang' tugo makama Luis Engavi gocho e pinyno mar Amerika kendo oyudo thuolo mar donjo e Sekafa under 18 kitugo makama kineno gi mano kinde Rwanda kod Somalia mano gilo Somalia bende gol 1-0 mano tuke mokwongo mano mar pool A. Kileo wan gi talent to kineno talent ni okonego odhi nono onego wa tap this talent mondo wakuza nyithindo ineno your pass ma nyathino golo no en pass ma pimo mana gi Bakayo Saka ananga pie gi Diego Dalo to chiwo yoro ng'ato goro lakini kata assist mar Osino Odhiambo nikech Odhiambo en ng'ato ma omi mpira no sama dware. In fact gima se yudo ni akiano Odhiambo attitude mar akiano ka ng'e gima timore but adwaro ni mondo abe anono gima omiyo Austin seche moko en piny to kineto ok nokia mpira koro apani mago gima borango but Cleo talent nitie
kineno kata style mwa logo mpira kendo kineno ka player kaka Kibet osetere nyaka nini kucha osetere nyaka loka kucha koro nego beni nyathini en koduogo to ko hang obiro mana kaka wacho academy school ma iyudo ng'ama puonjogi irango nyaka kaka nyathi chiemo ing'e gima hinyowa ka Cleo bende pinywa mar Kenya nyathi dwa chama gik mo ok ong'eyo no nyathi dwa chamo kuon sani to en gi games abich ineno to onego beni nitiere ng'at marango be kaka nyathini chiemo kaka nyathini dongo kaka nyathini mindset mare gimoro amora ineno moko onego beni in kacha to pod idwa goni simu ing'eni wasunge ka ine yie kucha to kata simu ginege miongego wach moni ng'ato biro goni unajua mama ni mgonjwa nyathini mama tuo kia nini onge eni concentrate gi mpira chieng' michako ne rigi family ka koro nikech ata kapodi under age to guardian ema sign gimoro kaka winjruok nyaka ibed ng'ama koro duong' kore kichako inyalo sign contract mari koro nego bed nyathindo koseketgi kamoro ma puonj miyo gi puonj maber kabisa kaka gichiemo kaka gidak future margi ibro yudo ka magi e backbone mar national team nikech sani koro kirango Akumu kata kirango midfield kacha Akumu osego higni mang'eny Odada bende no kosego higni mang'eny striking Olunga bende no ka koro higni mang'eny kirango squad wachino ka gina jo Mandela gina jo higni mang'eny koro magi is our future players our future generation manyalo konyowa ka giwuok under 18 gidhi under 19 under 23 ka giwuok under 23 koro graduate in fact kata sani ka pinje maoko nikech yudo ka Michael Owen nochako donje World Cup ka en 16 years matin nosene talent mar kata mana sani neno nyithindogi nitiere moko minyalo kaw mabeda bench kacha kana wacho no malo nego beni beda kacha makato mie game koro nyathino bedo gi moral na dier no negaringe kama mana ka kiwinjo kanyi wacho ni wuoyo gi jafwambo wadu moro to pimoni koro ichako nyise en mani wan gi coaches males nikech yudo ka coach wan mana gachiel modong koro mana assistant to bende gindo bende gionge sei ahinya ing'eni ka beni gibende to yudo ka ntiere coach moko ma extras mawacho ni umeona ineno kaka ng'ane oringo onego ring kama to miyo nyathino bende morali sa kama kata joenda tin gi onego beni ntiere moko ma koro ichako luongi nikech wadhi bedo gi nitiere a cup of nation moro ma local players local go nego beni nyithindo koro ichako luongi ineno ka ji kaka Bakayo Saka gin noluonge gi mana ka ng'ato pod 18 years mano ka gichope chan gichope chan mondo mi iyudo kusego ng'ato kata bich kaka koro wago team cha bicha to koro iyudo ka Kibet oseketi kijana moro oseketi owadgo Malachi oseketi neno koro gichako jel mos ka jogi wuok ni to gidonjo ting'eni nyalo yudo ka wan Kenya ka koro wan sani ng'eni koro warango ga nyathi chaber nya neno ka koda CS ogolo nyaka Talanta iluongo ni Talanta Hela no nyo wuok gi kipa mowuok Garissa nyo wuok kode motere nyaka kucha ineno koro nyathi bila no kosetere kacha to nego beni koro federation gi national team director ma national team onego chak rango nyithindogi ok onego beni gin koro girango ga mana clip moko manyogi goyo abich ni mane pod morogi koro gidhi oko gioro scouts ochako fe nyithindogi to giket nyithindogi rada kata kok luongi tiketi rada maka ng'ato inyalo tap tisedonjo kanyo mana kama gitie kanyo koro mogi jwang' yudo gi machal nade Bernard Oduor wacho ni Kenya have started well mano wacho kar kanyo kende mbui mar Facebook nitiere makwongo Mark Petro talent odhuro Kenya kae mtaani kende bolo tuere Shabash wachuna yudo makare kanu Tawala. My most weekends wonderful game was for Kenya under 18. The future is bright for the junior team. Erokamane nyakumote mari nitiere madonyo kar kambe Julia Chieng weche tuke biro mamita inya katimbe mihero bende maloyo. Oteko na kaka Chelsea batwadhi mana mabere ye kanyo mano Jacobo Molo Kanango Jakano kendo gintie kaka kod Felix Oko nyokora moge jwang kopogore kod mano nitie gino ma Victor Wanyama Mugubi Wanyama kachel koda ka jogi bende negi loso duche manyoro weche magero talent kachel koda gero academy kuno mag tiego nyithindo machalo kamago mondo mwayude omala mamoko mano biro banka migawo mochune weche go mag tuke bende ne osechiwo weche moko ma iwacho ni osechiwo omenda
mago ne sir makene manuchiwo kacha kinde mano yuoro Manyata Youth Resource Center kendo kama nitie kata kacha wacho ni kanye mogolo ji kaka Omala kanye kama otiego Omala oyudo thuolo mar donjo e weche gi mag adhula kanyo kachal koda ka Luis Ingavi masani gocha pinyno mar Amerika masani be nitie under 18 marwa mapacho ka en gimoro ma Uganda rito ni gik magi manya bedo kata katimore ka gido sira makende wamed mor kod jowa kinde magi gocho kendo ka gichopo weekend ma wachomo ni diere kata 29 timno mar Harambee Starlets ibiro kata karakore kod Botswana Uganda mondo wugo oko gichop Nyayo sama chon mondo migi pak nyidendi ka koro gimanyo tiko mar donjo mano mar Afcon ma joma mine dong aya nyakora mo gijongo bobedo karka mondo mwakoni to kama kaka ne Victor Wanyama oloso kotenore kod weche gi bende mago mag manyo ere kaka inyalo ket weche gi mag talanta kumora achiel mondo nene adieri piny Kenya nitie kod geno machalo wanya winja ne matin tu kato bange ang wadhi ane mondo warangane weche mamoko mapontiere ka kwarango liga mapacho ka kuna ma academy mobs na come up na vitu zitaanza kufunguka very soon. Tutakuwa na wachezaji wengi. Tuna academy pia sisi inafunguliwa soon, so vitu zitafunguka, ma scouts watakuwa wengi. Endelee na hiyo moral pia coaches kupatia vijana hiyo chance ya ku showcase their talent. Through this initiative ya 82 Sports tuliweza ku organize tournament within Nairobi kusaidia vijana. Do mane kaka spirit ni gubedi iya ukune mopogoro tuke mopogoro minyalo yude jok machalo kama gi scout igos chako donjo wanya no ka Omala wuok e Gor Mahia ka season pokorum to nya bedo malet kos mamit okay kaka joera okay ng'eyo ne Cleo mara kara Wanyama ni ng'en boss ya kucha mani ng'eni gire monyalo mano gire mar biashara but an gima feel no nego beni sirikal koriwre gi federation ang'o momiyo gin madhano ma ng'ato oseloso ema gidhiye ema gichako pako ni gidhi Manyata gidhi Akure gidhi Mofa mar Olunga gin margi ni kanye gin mpangilio margi ni kanye sani kata kineno Cleo onego beni sani Kasarani kacha wan gi residential maber ma nyithindo nyalo bedo kacha to gi train annex kacha nyithindo nikech sani kata kirango kata kidhi ligi ndogo mondo mi kata nyathi iwuo kanyo ma nyathi dhi oko en mana pesa kato koro en gimi dhi timo nono itap that talent tiketo kacha mondo mi wabed gi mane koro biro miyo wa future Harambee Stars nikech ka wabedo e yo ma koro winjo ka kendo an gimo dhi Kenya kani sama timo maber nyo wagojo Sudan Beach kendo kucha be wadho wagojo ka be wago beach koro winjo ka dhano wuok ni stakeholders to stakeholders gi sama nyithindo gi chandre ka to kine stakeholders gi sami lo wad be okine stakeholders gi to kwala lani abich gintie kendo kinyi dwane no kiloyo mane ibiro winjo ni mane kijande dongi winjo koro ji dhi nyaka kuma no Mala nitiere kejo Mala nyoloyo Mala top scorer ineno koro ji dhi kuro to what of sama onge ng'ama dhi ga kuro koro mage mentally onego benwa loso gini makata be mana ni rach wan wadhi adhi mbele kata ilowa wadhi adhi mbele wan ngini koro sami lo watu wasit baga ni ila tuwezi lakini koro sani kineno kata gine mar Wanyama en gima ber ndiyo but odhi konyo jomage maber idhi uro kidonjo kachi uro ni idwaro pesa idwaro nini lakini ma sirikal en gima dhi timre nono wamaki kanyo koro mogo jongo beno adhi koro mondo arangane league mapacho kae duoko gwada ni mondo miaka warango gi onomna kaka tuk mar Gor Mahia no dhi kacha tugo mano mar Murang'a Seals no bedo kar kacha kod mano mar KCB loch mane KCB bene koro no kacha kanomiyo Gor Mahia oyudo fuongruok matin ne pressure tek malo kacha kata kamano duoko mane giyudo biro yo machalo nade ote bende medoronwa live en ariadeka uchiel nono ka Facebook idwa live wate live bende e YouTube kod X mar Ramogi TV sano nyana mana kaka tugo bende no bedo kar kachiel gigi ne nitie kar ka kendo nen loch mano miyo bedo gi paro mopogore Wanyama na yudo duoko kanyo koro sane kato bang'e waduoga ne wanone mago kore duoko ng'ene ang'wane kit tugo mane Gor Mahia tugo kar kanyo kine mabiro kanyo Muhoroni Youth ero no go kacha gonde ariyo kuom
2-0. Murang'a Seals nodiem kanyo kod KCB gonde 2-1. Nzoia Sugar nodiem kod Police gonde 3-1. Mago duoko ma pontiere kar kanyo. Duoko machielo, duoko mag FKF, Nairobi City Stars nogoyo Kariobangi Sharks gonde 3-1 ka Ulinzi Stars noyudo diem kawuok kuom Kakamega Homeboys gol 1-0. Posta Rangers nodhi nyime kod duoko maber kane gigoyo Shabana gonde 3-1. Mano kane gintiere lap ma Machakos Stadium. Duoko mamoko, Bandari FC nowuok 1-1 kod Talanta, ka FC Leopard bende nowuok 1-1 kod mano mara Sofapaka. Mano e duoko nyakore Mujanga ma gintiere kar ka. To bende duoko manya bed ni nomako chunyi kata wang'e ahinya ne en mane kinde tuke mano timore sani makoro keto Gor Mahia thuolo mar 2 e lig ma pacho ka. Okay, Cleo, game manyalo wacho ni no omako chunya manyobuoga nen mar Ulinzi gi Homeboys. Ni kalore gi Ulinzi ka gi form manyoche gisebedo go. Kendo nyogo gi mana dala. Nyodwa buogo chunya matin. But onge gima osekethore nikech anto king'eni focus mara nitie kama kete. Kech Ulinzi gi Tusker gin be gin timbe ma jo chandowa. Koro kata kogogi to bende ok. Gochgi emorni. But nyobuoga. Game kendo game manyoni ni kendo bao manyo akenyi neno game bao mara Humphrey Miano nieno classic goal nya pime mna game mora aneno mora internet no all over. Okay, wacha wacha ni Macha Bukayo Saka okunyagoyo kwa tu okunya kata Martinelli okunyalo ko temo Macha to onya will anyo goe nyomit to Afri be nyogoe kamano manyogi dhi 1-1 gi FC Leopards mano be nyo mora but kanyalo wuoyo korka Gor matin nyo aparo Ausinyo duogo kendo apanyo en gi moral nikech assist mokwongo en manyo miyo mala emomiyo pod awacho ni Austin maka talent monego beno atap apart from mag academy gi Macha be koro ng'ama osedonje level moro onego beni federation gi ginene onego beni rang kapo ni Babu nyalo kama ok ang'e ni en sheria maber but timore ga nikech kata ok kuchiudo ka tu nyalo doka ka FIFA president nyalo doka ka ni president mar mpira federation nyalo ka player muter but aparo ni it's high time Ausinyaka lok attitude mare mondo mi coaches gi nene maber nikech en gi gimoro kacha ma kwa nyalo tap mu akete national team kacha to Omala kata Olunga nyalo loyo maber kabisa nikech Omala golunga gin achiel gin gi speed achiel gin jomok dwa garito tap to kapo ni nyalo donga mabulo ne mpira to mara moja kora nyalo wacho ni nen poch gi pak ne Gor Mahia kendo nyanano ka jakom bende nyoni ni jakom nyani kanyo baba kendo nyomiyo moro ni nyomiyo $500,000 to Gor Mahia nyomiyo $1,000,000 nyen gima ber kabisa kendo pap nyaneno kupong koro gima dhi hinyowa Clewen manani koro ban mar FKF biro ban dane no ka fans ni osija kubiro ndi mbele kana ng'en wadhi kalo Murang'a Seals gini gi Sabana but onge gima osekethre ang'eyo ni office bro wuoyo bro manyo federation gi mondo gine ka giwuoyo kode games be na ariyo moko kwa sego kata achiel moro e close door to moro ginyalo nini but gima kenda na yudo ka gima nye ber kendo gima kendo nye omora KCB nyoloyo Murang'a Seals e Sebastian Park orikocha mano be koro at least gimiyo koro ofuongore nikech ng'eni sama nywa dhi gocho ni Cleo ne tayari Posta nyose ogoyo nini Savana 3-1 ma koro nene point 4 matende ne wago kendo dromo jagocha koro nene point 3 nyodhi hinyowa koro sani ka koro Murang'a Seals be nyose lo 3-1 wan bende waseloyo Posta be nyoloyo koro kendo point 1 koro point yale modwa go nogo kod gi kwan maka ndi maka kapok igo rumo to wan malo kakineno ka kakineno ka EPL osechako otimre cha wadwaro ni Gor be kuro chak bed malo koro watimo mark time but game okrach gima hinyowa en pewe pap hinyowa seriously Cleo nawinjo ka osiepna moro ka iluongo ni Kale Collins en motelo e Watch Sports Homa Bay no nyisa ni bwana koro wuogo fees mondo okel games Homa Bay Raila Odinga Stadium
tanyise ni sani koro wan bende fans kata kwa kele kanyo to fans onge bodo bro bedo matek but gima ng'e ni pod wadhi hinyore nikech kata kapo ni wamiyo joka pesa to Nyayo gi Kasarani to pod gidhi chandwa nikech kitambo wamigi pesa, kitambo gi fix gitimang'o gichak gibede boardroom ma giwuo ma gipitisha wa nyalo kawo time. Koro nyaka wachak bedo gi option, nyaka wachak rango option mar pap. Makara ka en Jaramogi Oginga Stadium no, wanyalo ga dhi, Kisumu wanyalo ga dhi nikech ing'eni unyalo go kwan Cleo ni kidhi oko to pesa midhi yudo pod nyalo kata air ticket. To udhi gocho fans be nitiere. Molo ni nyalo gocho Nairobi to usangwe nyamang'eny ka onge gimoro malong'o iyudo ka kendo koro en tich mo en gini mare. Koro en apani kwan mondo mi office mondo ogo kwandgi mano ko tij office gine ka ginyalo wuoyo gi federation ka ginyalo ng'ado negi ginene bana no ero nikech pap to en mar body mar government gito gisetamre giwacho go beni rito yo makare maga gik maka mago timre no kethe okang mar chik mokaw ne onego beni kaw mondo mi obed puonj ne jomoko mano ne kare kabisa. Koro kor federation mar gina beach ni mar games beach ni kanye monego gitem wuoyo gi plead kodgi mondo mi giweno nafas nikech kanye mo bende wayute kanye minyalo yudo gi kaka inyiewo ne nyithindo pi kaka gik moko matino tino nikech donge sponsor gini gichung' mane msara. Koro gik moko matino tino gi team dwaro gik mang'eny. Koro aparo ni kanyo bende en office mondo ne kaka nyalo loso mondo wach goro but aneno ka wan maber. Ero kamano. Nyakora mo jwang in ka maintiere to chal ni nade mano ka montiere kar ka league ma pacho kae ka warange achiel ka achiel bende ni duoko gi to koro bende keto team magara mano mar Gor Mahia kama chalande. Gor Mahia ni thuolo mar ariyo kod points maromo 24 kene tok Posta Rangers 25 mago points mantiere kar kacha bang' tuke 12 Gor Mahia e team kende mapoko go wacho ni mapoko wito tugo mora mora en nyaka sani pod en unbeaten ka entiere kar kanyo nyaka sani kama gintiere kanyo jotugo mopogore opogore gi sulwe magi kaka medo rieny biro e kidienje mage nyaka sani kama entiere jatugo masulwe mano majaiga 22 mano Benson Chieng' Omala ma bende ntiere kar kanyo ka sani koro kete thuolo maromo nade kete kaka top scorer podi e league ma pachoka kendo koro mano pressure medo mana idho mana ikinde ma ntiere kar kacha ka koro sani wacho ni osechako duogo kendo komedo loyo kete kama chalare ken gi ogara moko ma bende osemedo kete kacha kaka jatugo magi masulwe wantiere kar ka bende nyakora mo jwang mondo mi wakoni ni e kinde magi duto timore bende untie league machielo ma bende timore e pino mano ma Ingereza ma bende ngina an waka uthuolo mondo mi an waranga ne sani waranga ne league no mano mar EPL duoko magi nitiere kendo ka wuok e duoko go koro mokanyo dakika 10 mabiro nego beni koro watieko kendo koro wadhi wayudo ne duoko gi koro achiel ka achiel ni kacha to koro gichal nade to nyaka sani tebo dhi bedo kacha ka chunge yo machalo nade no nitiere ali kickoff ne akiani otimo ka jinade ali kickoff tuke machako saa 9 chieng' Ngeso no chako gi mar Man City gi Liverpool achiel mane kaka norumo Sheffield United ne wuok kanyo kod Bournemouth nogo Sheffield gonde 3-1 Brighton nogo Nottingham Forest gonde 3-2 mano tugo moro mane mita ahinya ne gonde mathoth ahinya kar kanyo Burnley ne ogo gonde 2-1 kod West Ham Luton Town nitiere nogoyo Crystal Palace kendo mae ni moro minya bedo ka kipenjore ni match no dhi nade mar Luton Town kod Crystal Palace ni mar nyaka sani Luton Town oseyudo kuom tuke gi madhi tuke 13 Luton Town oseloyo mana gonde gin gi negatives to kata kamano gise win mana tuke 2 mano koting'o mano mar Newcastle kendo koro golo gi relegation zone kacha gin mane wi Sheffield United matin kera Newcastle United obwogo Chelsea mabo kata buok bende joge awuono sechier jo Chelsea awuono sechier opondo gini Jaka Black gini Ken Moga gini gini jok mawuono gi sechier koro ing'eni ka nani ka James Opondo koro kanyo to sedhi Agoro Sare no chako duogo ni koro gidhi maber koro ang no dhi kanyo odwa dhi Kekafa ineno Arnold Trent Arnold mar Liverpool en right back to right back mar Chelsea Reece James bende koro en ok en right back en luonge ni I'll be right back no yudo red card mare kata kamano nosegole kar kanyo kendo koro oge tuke 3 mabiro Newcastle go Chelsea gonde 4 machielo
en duoko mane chiwo paro kata machalo nang'e ni ang'o duoko kanyo mondo mwarange bang' ka wasero duoko mamoko mantiere wiye ka. Brentford ne ogo kod Arsenal, gol mane jo Arsenal otony dakika 89 bola rumo gol achiel kende malit ka Havertz oyudo gonde mokwongo. To be ing'e ni nyo mawa lakini nyoko mawa ok in fact adwa nanyis johera mag Arsenal nyoko mawa kirango kaka nyo tayari wase break but nye one players adek to sama nyo Jesus goyo head Trossard nye ni mbele matin koro kane kipa no punch to koro en kaka offside to dine be no go to donji dine onge offside kanyo koro kanye manyo oko mau noko mawa oko mau go do bet Kenya kata do wach no mawa romano koro don mbele kendo mano kaden gol maro mala do kwani awuoro Tottenham gi Aston Villa no wuok kanyo kine nyakoro mo jang gonde ariyo ko machiel Tottenham oyudo goch margi mar yocho kanyo ni kaka no med gogi mano kelo Tottenham tuke duto mag koro gisewito gin adek mano ka pod gine thuolo ma namba 5 aya kaito bang'e Everton kod mano ma Manchester United no diemo ne orodho ne ogoyo molao Everton gonde adek kuom nono nyakoro mo jang gini amit neno odiemo nyithi kiye owacho nyathi ng'ato koseluaro manie lo kik idhi kata ne goye osemagi points apar ma tim mar Everton kaluwore kod weche mag omenda finance fair play ok onego bed ni dhi piny ka irango kiwango monego bed ni bedo go Kenya League kar kacha kata mano gidhi piny mar kiwango ma bende oseset kar kanyo ma koro omiyo ne giwito points magi adek mano kama gintiere kanyo koro moge jwang tuke wange maber ni pod nitiere kendo kata odiochieng' ma kawuono nitiere tuke madhi bedo kacha kind Fulham kod Wolves mano madhi tuka kacha saa 5 mar otieno kaito bang'e weekend kabiro wang'e ni Wolves onogo dhi bedo kacha karagore kod Arsenal mano chieng' ngeso kachiel kod ka Manchester United dhi bedo karagore kod Newcastle kendo ma dhi bedo moro madhi kelo paro mopogore ng'ena warange e kinde mabiro Nottingham Forest dhi bedo gi Everton mano agoyo odhi chalo nade nyaka sani tugo dhi ni machalande weekend ng'e maber mar Arsenal kanyo serango to kata kamano mano buogo oganda kane woni tim ma Chelsea sichier to giyudo ka pod gilwar kendo gidok mana kama ne gintie gidok e thuolo mar 10. It's very unfortunate Cleo nikech nang'eyo ni Chelsea bang' games gi 10 no gise dhi maber to ok ang'eyo gima timo Chelsea nikech Chelsea bang' koselo gol magi equalize to gichalo ka joma celebrate aparo ni tambila cha kaka un team man piny to gi team mugocho goro cha to unawe onego be ni equalize to mpira ukawo mana ng'wech ukete dier pap udog uchako nikech 1-1 nikech irango qualities mag masane nini nigo Newcastle nigo ogin marach en team okrach kirange en team ma onyalo locho onyalo draw lose to en tin sana kuome sani nikech gin gi quality nikech Cleo kirango timbe ma sana EPL gin ogirang ka gi sign players ogirang mosi ogirang ball handlers girango the speed and the body structure. In fact Arsenal kende marango weche mag ball handling no dwaro no mondo mark or create and whatever lakini kirango timbe sana timbe matindo mane EPL gi kata kineno speed work magin go nyisi ni most of the scouts magi rango mokwongo rango speed body structure kore kimedo gi talent nikech rango Arsenal mokwongo rango talent speed and body structure Arsenal okrang to mano osebedo ka momiro ka ahinya yudo ni wase koso leaks diriyo kwa biro ka gimo dhi tieko tiyudo ka koro kendo ngufu dok piny but gima nyalo wacho ni Chelsea to koro kama koro gichope ni gin koro walamo ne gi Nyasaye nikech en on off kawuono ber kinyo ko ber koro paro ni odwaro lemo kaka James Opondo gini gi Jaka Black gini gin koro nego beni gilos mana crusade moro kata sama Ramogi dhi Injili kalo dhi Bondoni to nego beni girwak nyaka mano mago jo Chelsea jo Chelsea mondo lemnegi St Gabriel Bondo ma tim Injili kalo mondo gol gi Kisran mantie nikech mar Chelsea koro chalo ma Kisran mbira gigo maber ndi lakini koro finishing chandogi
iwacho ni jo Chelsea koro dhi adhiya kacha mondo duoka sadaka e yo makare. Iwacho ni giduoka chiwo. Gigol chiwo. Magintiere godo gigol chiwo. Mano ka gidhi kod tim mar Injili kalo. Mano kama gintiere kar kacha. Nikech ing'eni kata mana Musa nopenji ni to kodwa ni ging'ad aora. To ne Nyasaye openje ni tang'o ma in gi lweti. Nikech ok inyadhi no. To wacho nano luth more man go ka. To wani ludhno ema biro konyi. Chwad godo nam mondo nam obarre. Gafara Mogajwang, luth ma intie gono chwad go nam. In kode kanyo kendo ti kode yo makare. Wacho ni ka in ja Chelsea ka na lam ema nyaduogo kacha Ramogi TV dhi bedo kacha St Michael's and All Angels Cathedral. ACK Bondo. Mano goting'o tim Injili kalo duto, mano kapok ji odhi alam. Uranga ne kanyo ni gik mage monyadhi timo kanyo ka en lemo to nya timo yo machal nade. Nitie duoko mapodi mantie kar kae to nyalo wacho nang'o kotenore kod table kama table sani bende ochung'e Nyakwa Ramogi Jwang league mano mar EPL bende kama intiere kar kae. Koro Arsenal ni wi mesa. Man City luwe Liverpool. Aston Villa ochikre nyaka thuolo mar 4 kaluwore gi loch mar kane gitugo kod Tottenham. Tottenham ni thuolo mar 5, Manchester United ni thuolo mar 6, Newcastle mabende girado godo weekend mabiro ni thuolo mar 7, Brighton, West Ham, Chelsea kaka giluwore kanyo gintie thuolo mar 8, 9 kod mano mar 10, Brentford, Wolves kod mano mar Crystal Palace nitiere kacha e thuolo mar 11 nyaka 13 mana kaka giluwore kar kacha. To league bende kamorume kar kanyo Everton, Burnley kod Sheffield ni e thuolo mar 18, Everton 19, Burnley ni e thuolo mar namba 20 kendo mano mantiere relegation zone kama gintiere kar kacha. Nyaka sani kirango formation tuke 6 mokalo ga tuke 5 mokalo Manchester United osedo loche tuke 4 duto kai wacho ni nyaka sani en tim mosetimo maber ahinya kaluwore kod games magi kata kirango tuke 3 mokalo kanye magisebedo kod duoko maber ahinya gin unbeaten e 3 games mokalo keri bi winja kai to Tottenham bende osego e tuke 3 mokalo kai to Aston Villa osego e tuke 1 kituke 3 mokalo gisedo loch 2 Arsenal osedo loch 2 kod wito tugo moro be achiel ka gintiere karka to wacho ni Eroli achodoke witebo era ng'ati more karka ochal nade maloka. Okay, Gleo mano kore karwa. Because that watching it's lonely. It's too lonely. It's too lonely on top here. Obro bedo lonely ka wase kwado gap mar kana point ochiko. Sane mana point achiel kene ma unugo mbele Man City. Point achiel to games po nini. But ingeni Gleo Aston Villa. Nyo coach no wacho ka gidhi romo gi Tottenham. No wacho ni team odwano okaw kare en Chelsea gi Manchester. Kech oneno ka Arsenal, Man City, Liverpool to koro konyal ginenego. Koro nyaka utang nikech udhi rado gi Newcastle, koro nyaka utang. But gima nyalo wacho Cleo ni team omako wanga sana en Liverpool. No kwang'e ne ginyalo timo kama e season ni. Nikech kirango kata comeback margi. Sani koro law games madhi katinta 4. Miloyo gi to gichwado comeback to ng'eny gi giloyo. Kirango comebacks magi yudo ni giloyo. Makata moro ni kanye inyalo med kendo dakika moko tiyudo mana ka giloyo. Team ma comeback mare ok ber en Man City. Man City en mpira chakore to low. Ko goyo uto o maintain. But ku chako nu goe emomiyo ka City ni mostly yudo ka timbe ok cha goe. Nikech kichako goe tigoe modhi. Igoe giko. Koro yudo ka gin gi jogo to gigocho mondo mi gionge comeback. Lakini team kaka Liverpool, the best team sani koro en ni comeback in EPL en Liverpool. Kendo kama koro chopo ni ene manyaka koro Arsenal bende gone kwano. Wan gi timbe ariyo ma koro nyoka gone gi kwano, wan gi Man City to wan gi Liverpool. But kineno Liverpool speed, they are so aggressive. Speed margi never say die. Ingeni nitiere seche moko miwacho ni gani bana tunaweza. Kare momi winjo ka gin gitiyo gi gine moro mar never walk alone. You never walk alone. You never walk alone. Gin they never walk alone. Naka gidhi kodi. En ng'ato kodhi to ng'ato seringo. Gilure aloya pata ng'ato ka ng'ato ginene. Koro yudo ka style mar mpira magigoyo opogore. Tima kendo chal gima gini dhi chako bago en Tottenham. To nanyisi ni Tottenham, Newcastle gimanyo nafas mar Europa to gimanyo ni mondo gidog piny. Momiyo yudo kata ka kineno kaka table ne dhega si ajabu idhi neno ka mbele ka endi Manchester
dhi luwo toka Arsenal gini ka namba amor kori wuoyo Yeah, nikech ochengi Manuel wacho ni wachak wuoyo ka wachopo top 4 beni jomani kata goyi ka gine namba 10 wigno te ukuywe ijo ka wacho ni wan wawuoyo sani gi jok manie top 4 and above kora kiani giwuoyo gi Aston Villa mbaka mane magigoyo jo Aston Villa orna uru message untie Kenya ka uji adi jo Aston Villa inge ngato Aston Villa Aston Villa do kangeyo chalo jo Man City matin kata kambika gi maji areyo in fact an kata kan mo watie ja Man City onge ja Liverpool onge Liverpool ndio usipna moro ka miluongo ni DJ ECB en ja Liverpool en nyaka na chak nge en Liverpool in fact irango jo Liverpool gin joma chon Liverpool yudo ngama sani ok yot ok ang'eyo lakini gin to mane kaka gin ga but Manchester to koro hinye magi dhi hinyo ing'eni sani to kiyudo nyathi monyuol sani to ok nyal support Manchester nobire Arsenal kata Man City Liverpool to gibiega but gima ng'eyo ni Manchester do biro mbele kacha kata Aston Villa wacho ni odwa golo Manchester mano to mana wuoyo kalure gi ng'en tiere gimoro kaka leo ni mbi mar team tero ga team kamoro no kata Manchester sani loyo magi loyo kaka kan manyoro cha iyudo ka mbiye mamiyo seche moko inyalo bedo ni loyo ok ni gi loyo ni gin maber ahinya koro mano be gima nyalo konyo kata mana Arsenal seche moko iyudo kata mana ni mbino kende ing'eni team ka timo maber kata team osebedo ka timo maber history no mi mbi emomiyo ino ka koro Manchester gine but gima nyalo wacho ni Arsenal koro kaka wasekao driving seat ni en aparo ni koro wachake ligi kore ko chakore koro nyaka ubed kung'e ni ligo chakre to gi kamoro ka Cleobe ka pok tieko nitiere gima mora ka nya Harry Kane nyaka dhi Bundesliga osegolo gonde 18 e daka matini kendo wacho ni the first English ninio osetimo gimoro bilano to Jude Bellingham be Real Madrid nyogo gonde mar 14 koro mago gin gik mabe nyaka wamiye johera mawa gik matimre kikwa wach mana ni EPL then kendo kidhi Alan bende nobedo achiel kuom jotugo ma osebedo mokwongo chopo gonde 50 48 matches 48 matches mano is a plus kendo kidhi Juventus bende nyogo droge gi Inter Milan ma kendo koro Milan ma koro ni ma Inter Milan ni malo Juventus be koro biro kanyo Napoli be nyolo lakini Napoli sani piny koro games gore Cleo ma gima en mana gima ok ang'eyo Manchester ok ang'eyo ni gidwaro league koso gidwa ni gidong e league ing'eni tie ng'ama dwaro league to tie ng'ama dwa dong e league Manchester style magin godo chal Man City koso Manchester United gin udwaro league koso udwa dong e league Man yuda ka league kendo wadago ji kama we kochako weekend mana madhi kodi kata kamano ng'eny ato gigi mere kongi nyakoro mugi jwang kata kapok watieko Ruth nyathi ochieng wacho ne yawre ahinya oriwa Cleopas wacho ni nyithindwa matindo gi nigi talent koro nego konygi mondo mi talanta go okonygi weekend notera maber ka Gor Mahia norodho ng'ato to Man U bende ne oduogo mayore aneno kano moja gini mit mara tanya kwa muga jwang kai tie karka tijara mara dhula japolo umo wacho ngata rongai ndani Mark Wood nyasema wacho ni pamoja nikiwa Uyoma owimbi asadonjo kendo winji loud and clear erokamana yenya ka watio karka kodote mano mar Sam Wood ndelo wacho ni Willis Odembe big up kendo antiere chenro ka kodi Jairo Ojika Junior wacho ni mit mara tari jowa utereyo makare Moses Ogone jotugo nyaka yeloch ero mane ka wachope karaka science ariyo mar okinyi cheno mar kaka waneno beni chako mano e wang' jowi mar Ramogi ka kod nyakalondo mar Ramogi radio mondo mi kwadonje sagi magintieko karakacha wach mari mogik nyabedo mane ang'eni koro sani kwa siwoge lik no mano mara EPL kod mano mar FKF nitie tugo matie mbele ka mar Botswana kod Harambee Starlets odhi bedo yo machalo nade Harambee Starlets nogolo Cameroon e tielo mano mar dhie iwacho na AFCON ma joma mine kata mane na afuo en AFCON iluonge ni AFCON kama intiere kar kanyo nyakora muge jwango nyabedo kanyo yo machalo nade koro gin ka gidhi e AFCON margi kata ka gimanyo tiko mar dhie AFCON girakore kod Botswana ma bende Botswana ochopo e pacho ka seche 7 mokalo mondo mi ginene ka ginyalo ikore ni tuke madhi biro bang' odiochieng' makimano chieng' tich adek odhi bedo yo machalo nade wach mari mogik kotene kata ikruok machalo kamagi nyalo bedo magi
Okay, mokwongo Cleo wagoye erokamano ni gine iluongo ni Ndeda en jalemo mar en jawer mar gine mar wach Nyasaye. To gi Ruth Nyasaye chieng' en ok okosga. Awinjo ga gokinyi rupeny. Ok okosga moko nini. Mago gin johera mapek ahinya. Koro gima nyalo wacho ni aparo ni sani Ademba koro onge excuse sani nikech wach skul be oserumo to magi koro jomadongo. Magi ok ne mag nyithindo ka. Taparo ni Cleo donge gine oriwo nyaka World Cup. Aparo ni en nyaka World Cup. Ing'eni World Cup akigoye ga nitiere ugoyo to nitiere timbe ariyo madhi nini alafu aparo nitie kaka mano. But gima nyalo wacho ni anyalo mana kwa johera mag adhula mondo chieng' tich adek gibis Nyayo Stadium mondo gine nyiri go gocho maber sana kendo wakwayo negi mana hawi maber mondo gitim maber. Nikech Cameroon mane giloyo Cameroon ema ni pek. Botswana to kane ka pek ahinya. But game to koro kama osechope ni team mondo michop ka mateno beno ber. Beno ber. Koro aparo ni mana kaka pani Ibrahim Babayo nyicho wacho ni korka nyiri kona aparo ni pok gik moko siasa moko donje mang'eny. Koro sama pok siasa moko donje mang'eny gi gigoji maka biro chopo mbele kacha koro kata ka siasa donje iye to wan wasedonje World Cup gi Cup of Nation wasedonje. Erokamano ahinya. Nyakoro moge jwang no koro winjo kanyaka sani koro dakika modong' kar ka to koro watieko chenro odong' mana dek kanyo to romo sa 2 dakika 5 mabende ang' wakelni kar kae ote mopogore opogore nyakoro moge jwang kwago ni erokamano kuom bedo kodwa kichiwo paro kachiel koda ka mago misebedo kacha kisumo Stephen Okendaria mana Adibo neno waka intiere gwenge ma Kisumu Nyalenda yo Nanga Secondary School erokamano ahinya ka Joshua Okoth bende wacho ni en chenro kendo luwo chenro yo makare ka intiere Nakuru wantiere kanyo kod Brenda Odongo mabende no ka intiere county ma Kisumu erokamano ahinya mwalimu Derek Omondi mama Manyata erokamano ahinya kuom kete kar ka Kashara kachiel koda ka Sherila Sara aya erokamano ahinya kuom kete chenro kar ka tuke bende wacho ni ntiere wacho ni opondo gona underground yawa the blues mano mar senior Patrick Ominde ntie kar ka Tito Nyakwara Molo mia results magi PL La Liga then Liverpool erokamano ahinya mago sechopo ni kachiel koda ka ote mamoko mapontiere kar ka erokamano ahinya ka Ramogi TV ayudo yo makare mano Lungani mano jatelo ka ntiere Awuoro erokamano ahinya koro mojo mano Tito Nyakwara Molo mar Malunga Nyakwara mojo angi kanyo na mondo miwatieki kanyo ni mar mano ema kelowa e giko magweche duto mabiro sebedo kaka donjonwa achiel kachiel ka wacho ni mana kama gimedo donjo nitie jogo maneno waka gintiere kacha Our Lady of Fatima Rakwaro Parish giwacho kanyo ne giyudowa mano kama gintiere kacha achiel kachiel kendo koro ote mar giochopo yo makare mano Mr. Odek jakom mar youth kachiel koda ka Father Patrick Marcelin mano Parish Priest makanyo kod Sister Lydia ma en youth patron ka gintiere kacha gwenge mar Kware County mano ma Migori giorote kendo gineno okiny makawuono kikwayo moko mosogi na kelo chenro makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka Tsango oriti masani aweye lwet Ruth Otieno Nyajemo mabende dhi kelo ni chenro mar kaka wanene okinyi makawuono koro kikidhi mabor kete manera Ramogi TV baba